Migao mar pur e kaunti no ma Migori kotenore kod riwruok ma jopur dhi nyime kod konyo jopur mondo pim lowo mondo ging'e kaka gik ma lowo dwaro, mbolea ma giting'o, mbolea monego giti godo kata kothe monego gipidhi. Mae biro e kinde mathoth jopur ywak ni keyo odok piny. Juma nigi ler. Migao mar pur e kaunti ma Migori ka otenore riwruogno ma jopur ma ong'ere kaka Kenya National Federation of Farmers dhi nyime kod keto okenge mopogore opogore mar jiwo wechego mag pur e kaunti ma Migori. Sani migao ni mar pur ka otenore riwruogni ma jopur dhi nyime kod konyo jopur e pimo lopegi mar ng'eyo kaka sir ma lopegi chalo nade mondo koro konygi e ng'eyo kit kothe ma ginyalo pidho kaachiel kod kata mbolea ma ginyalo tiyo godo. Over the time, most of the farms have got declining yields, and we want to understand what is the cause of low performance of our crops. Before we do that, we need to do what we call soil testing. After soil testing, we will be able to diagnose what is the problem with our soils. Director mochuri chendego mag pur e kaunti ma Migori Billy Nyagaya wanje pur mathoth osebedo katiyo kod mbolea kata kothe ma gin giwegi ma gidwaro to ok ging'eyo gima lope mabende gipuro koro dwaro gino mosemiyo keyo margi osebedo ka koro dok piny. Soil test ni kwasetimo to bro miyowa rieko mondo wang'ego ni to puothewagi be gin gibeyo koso onego bed ni nitie gima wamedo machalo kaka organic fertilizer mondo wa improve productivity. Much acid in the soil also is a problem because most of our farmers have used DAP for a long time. So we discourage the use of DAP so far after getting the result, but we promote the use of NPK so that we can reduce the acid levels of the soil. Nyagaya wacho ni ka okalo kuom chenro mar pimo lowo, jopur biro ng'eyo kit mbolea monego gitigo kaachiel kod kata kothe mondo giyudi keyo maber. Gima dhi konyo farmer dhi bedo gi rieko, wadhi ng'e ni puotheni ang'o ma nitiere gang'o ma lak e puotheni. Kwayudo ka gima lakno to wamanyo nutrients watimo nade wamedo. Kwayudo ka gi exceed nitiere koko watimo nade koko watimo gima iluongo ni soil amendment. Ma dhi konyo gi mondo giyud yuto maber e kodhi ma gitimo nade ma gipidho. Farmers biro chulo $500 mano kitimo ne basic soil testing, to madwaro mondo tim pathogenital test wabiro tiyo gi $1,000. Jakomoro kuma jopur e kaunti ma Migori riwruogno mar Kenya National Federation of Farmers Peter Chacha wacho jopur mathoth osebedo kod pek mar pimo lowo nikech nengo mamalo mar pimo lowo kaachiel kod kata nok mar jolony. Tutakaa kama vikundi tukubaliane vile tutaweza kusaidia, kwa sababu kuna wale wako kiwango cha chini wenye hawezi jimudu kutoa hiyo pesa, but tumeagree na county government ya Migori vile tutaweza kufanya hiyo mambo ya soil testing. Okama jopur kodo lal mar kothe gi e puothe, lal ma ikelo kod lokruok mar kor lwasi kod midhiero mamoko. Migao mar pur e kaunti ma Migori bende ka otenore kod riwruok mar jopur bende koro dhi nyime kod konyo jopur e kawo okumba mar kothegi mantie e puodho kaachiel kod kata mana okumba mar thieth mar jopur go giwegi. Ing'eni japur ka tuo ok nyal dhi e puodho, koro mokwongo gidonjo mondo gikaw insurance mondo ngimagi obed maber nikech wa depend on their labor ka gitimo nade ka gin e puothe. Mar ariyo, sani be wan gi climate change, wan gi insurance machielo miluongo ni crop insurance. Ma be watemo register farmers mantiere kuonde motuo kata kuonde man gi challenges mag climate change, ne gembe gitem mondo gibed gang'o gimiluongo crop insurance. Tumejaribu kuhamasisha wakulima ili waweze kukata insurance Reki region wote kwa jumla, ili kila mtu aweze, mkulima ajisimamie, anaweza kuwa na shida ama amegonjeka, ili wamejipanga kwa upande wa matibabu. Jopur moro mogana 174 mosendikore kod piny owacho mar kaunti ma Migori igeto e bwo chendro ne. George Juma, Ramogi TV, Migori.